African Union okwanyal miyo a chairman mar African Union to dalagi ji ok ohere winjore koro aneno ka one of the things minyalo tim en just to affect strides ma President Ruto nyalo kawo in the scene of international politics. Mar ariyo apani the kani winjo clip manotugo kane Raila Odinga wacho no wacho ni mai is an action of civil disobedience and revolution. Talking you the origin of civil disobedience yamana countries ma Latin America kucho ma ndalo moko ne ji wacho ni apani nitie president lakini Slovakia mane ogol oko mar power nikech ji teno wuok oko ma ji otimo gimiluongo ni civil disobedience. Basically the country was ungovernable. Winjore matine ni nitie seche moko ma ka country obedo ungovernable matine ni jopiny odagi kendo jopiny okawo hatua moko motimo kamano to e pinje moko nyalo timore lakini e pinyo mar Kenya kaka ne wasewacho en ni Kenya wakae wan gi katiba to katiba wacho ni gimora mora matimre nyaka bed gi katiba kendo kaka wakili osewacho article 144 gi article 145 kaka inyalo gol ker mar Kenya inyalo bukria bukani hapa ni Ruto ni wiye rach kasto idhi kao a quarter of parliament to ko support titero ne chief justice to chief justice appoint committee to a committee no nitie nyaka daktari mang'iyo weche paro mang'iyo ni hapa ni Ruto ni wiye rach to ka giyie ma ogiwacho ni wapani en gi mental infirmity kaka wakili osewacho ticha kidwoke parliament to hapa ni ka wapenjire ma waling mos ma wang'iyo maber anto kapani osechopo kanyo hapa ni seche moko paro emopogre lakini patch president kaka ng'iye sani pok obedo kumi inyalo wachni mental infirmity. Come on. Yes. Wacho kumoro ma ni koro chopo sama koro daranga nyaka ka wi jatend piny Kenya lera dier makoro iso nyaka daktari e ka. Tabitha magi weche gi mag telo gidonjo kar ka. Koro wacho ni e weche mag civil disobedience. Sani winjo kanyo ka wadok mana chien ng'anyo mano chakre kacha rango dwe mar adek. Chak dwe mar adek kanyo.